To bende ma pod timore nyakwar Mgajwang'. Kar dak ma Githurai wayudo Elizabeth Wangu, miyo mopidho yie wiye kendo chiegni mulo lowo. Kowacho ni ogeto mich mar nyadhi e piny mangima mong'ere kaka Guinness Book of Record. George Bati nigi ler mathoth. Kuom kinde mathoth ji ma ithoro ne ka yie wigi boyo gin jomosuko. Kata kamano, ma opogore kod sigand Elizabeth Wangu miyo ma odak Githurai. Kuom higni 15 sani Elizabeth osebedo ka opidho yie wiye. Yie wich ma lewgi chiegni mulo lowo. Kendo koni ogetogo mich mar nyadhi mar piny mangima ma idendo ni The Guinness Book of Records. 209 sahii ni kama iko na 15 years, kwa sababu sipendi kuchanua na nywele yangu inakuwa, sipendi kuchanua. Ukiweka dread hautachanua, kwa hivyo inamea tu na ni urembo. Elizabeth lero ni kuom hignigo duto ok oyie ne ji mamoko mulo yie wiyego kama na en jal maduse kod nyithinde ema oyienegi chwo lwetgi e yie wiye ka kata kamano joma goyo picha bende ok oyienegi timo mano. Aa, yangu haiguzangwi. Hii ndio wa kwanza. Yangu haiguzwi na salon. E, yangu haiguzwi na watoto wangu, kwa sababu sipendi ikiguzaguzwa. Wanataka kuipiga picha na mi sikubali. Eh, kwa ajili hata ijawahi onekana Facebook. Mimi tu ndio na, na, nawaambia ule nataka nipiga na nipiga ina apia kwa picha yangu kwa simu yangu, lakini si kila mtu. Olero ni ka oseluokne yie wiye to iweye chieng' ema tuoye ma ok okete e masin mar agulu ma itiyogo kod judo switch ma nyasani e tuoyo yie wich. Si inaoshwa, inaoshwa, ikioshwa inaoshwa vizuri, alafu inapanguzwa, alafu inapakwa wax ikiwa tu bado iko na tumaji kidogo, alafu inafungwa na mambo inaisha. Huko kwingine inaenda ikikauka na jua, siingiagi dry. Basi mi naona kuna secret ya kuingia kwa dryer. Mi siingiangi. Ka opogore paro gi jomoketo yie ni yie wich maboyo nyodho remo kendo weyo del kochiyore. Elizabeth koni en pok oneno ka dende odok piny kendo wacho ni chiemo maber miyo dende pod bedo gi chia kendo mapichni. Ebu niangalieni mniambie, unajua pengine nyinyi ndio mnaona, mi sijioni. Inanikunywa? Haijanikunywa. Hey, unajaribu kukula vizuri. Sana sana napenda nduma imechanganyishwa na mandizi ya Kiganda na ngwashe, nina karanganga na juu nawekelea spinach na saa ile ninasikia kama kiu, ninakula miwa sana. Napenda miwa. Nywele na miwa ni poa. E, na sikunywangi juice ya miwa, nakula miwa. Siendi kwa wale wanatengeneza juice, hapana, nakula miwa. E, kama ijatolewa makoro. E, yani kama ijachongwa. Kata obedo ni onge adier mar nonro mar sayans matudo chuny ler kod yie wich maboyo, kaluwore kod Elizabeth Wangu, jomopidho yie wigi thothgi chunygi ler. Na ina glorify God. E, na kwa yote glory yote imrudie Mwenyezi Mungu. Eh, huyo ndiye ametuma ifike hapo. Samson ni wa Biblia, lakini hakuna ukoo. Lakini wale wengi wako na dredi, roho zao ni safi. Eh. Roho zao ni safi. Wengi wale wako na dread. Eh, si wengine wanakuja kuona mambo huku, si hata nywele yangu inaweza uoni. Kata obedo ni pok oyangore ka chieng' moro noliel yie wiye, Oruo wuod aming'a nyalo miyo chieng' moro Elizabeth lwar e lekne mar yudo mich mar nyadhi kendo mar adhai mar sigana mar piny mangima The Guinness Book of Record kaka lek mare osebedo ka ochung'. George Bati, Ramogi TV.